Erokamano ni Nyasaye kendo kinyi machielo ma Nyasaye ochako loso thuolo mondo achaka yudre TV mar Lolwe ka gokinyi sani kachako apuonjo kuom wach Nyasaye ma Nyasaye miya gokinyi sani. Mane momiyo chunya gon Nyasacho erokamano kuom thuolo moloso sani kendo achako arwaki e chenro ni kachako mondo ichak koda in janeno mar Lolwe TV mondo wapuonjre bang'e ang'wana lam Nyasaye kodi katieko. Emomiyo kata ka in gi tich mitime odi gokinyi ni kata in kod shughuli monego itim kawuono, ang'e en Jumapili, seche moko ipangori dwaro dhi e kanisa, lakini Nyasaye omiyo thuolo dakika machuok ni mondo wapuonjre kodi kuom wach ma Nyasaye miya sani. Miyo awacho ni kaw thuolo ibed piny kuom thuolo matin ma wantiere go sani mondo iwinj kuom wach madana puonj, bang'e walamo kodi Nyasaye. Ang'eyo ni segwedhori kata kuom wach Nyasaye mosepuonji kokalo TV ni nyaka ne piny ru, kendo Nyasaye osetimoni maber. Nyasaye ogwedh jotichne moseyalo kendo mosepuonjo wachne kokalo TV ka. Nyasaye mondo otimnigi maber. To in be janeno, ang'eyo ni Nyasaye pod bomedo timo maber e weche duto te. Miyo kaw thuolo ni bed piny mondo wasom kodi muma wabiro somo gokinyi ma kawuono mondo bang'e walamo kodi Nyasaye. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego Murmalanga e piny Siaya County. Tinende ni adak e piny Nairobi ka, kendo Nyasaye mokele studio kan kodi go wach gokinyi sani modwaro mondo mi winji. Mokwongo anyalo wacho ni jomoko penjo kaka ginyayo chopo kuom puonj mag wach Nyasaye ma kam. Kidwaro mondo iwinj wach Nyasaye tinyalo yuda YouTube, ki subscribe YouTube account mara. Nying matiyo go YouTube en Bishop William Abol. Ki search Bishop William Abol YouTube tibo yudo account mara. Nitie puonj mag wach Nyasaye kanyo manyalo medo gwedhi kendo nyalo medo michunyi yud kwe. Okinyi ma kawuono adwaro mondo asome muma mar Mariko. Emadwan mondo el koda Mariko 16. Abro somo wach moro matin e Matindo 15:16. Kanye mane wach madana wuoyi gokinyi ma kawuono. Bang'e walamo Nyasaye katieko. Wach madwa somo en ote ma Yesu orogo jopuonjre ne ka Yesu koro dok e polo kutieko tich manokele. Tie wach manoweyo mondo jotichne otim. E wach madana som gokinyi. Tabro lero sababu momiyo asomo wachno kendo ang'wana winjre kodi kendo bang'e ang'wana lam Nyasaye. Koro kisomo Mariko 16 kwan Matindo 15 wacho niya: eka nowacho nigi niya, dhiuru e piny duto uyal wach maber ni ji duto. Muma wacho eka nowacho nigi niya, dhiuru e piny duto uyal wach maber ni ji duto. Ng'ama oyie kendo batise nokwo, to ng'ama ok oyie bura noloye. Mane wach madana wuoyi gokinyi sani nikech ma ujumbe ma Yesu ema miyo jopuonjre ne ka koro Yesu dok e polo bang' chir kowuok e liel motieko ndalo mo 40 e piny, koro dok e polo ka Nyasaye. To nochiwo tich ne jo ote gi jopuonjre ne mondo jotich Nyasaye onego tim. To mae momiyo ago erokamano ne Lolwe TV gi management duto kuom chiwo thuolo makama mondo yalo wach maber ni ji duto kaka Yesu nochiko. Wach Nyasaye choponi odi kanyo mondo iwinj wach nikech muma chiko no yalo wach maber e piny duto ni ji duto. Koro Nyasaye ogwedho Lolwe TV kuom ng'wono ma gichiwo mondo injili yal mondo chop ni ji te kaka muma chikowa. Muma asomo wacho ni dhiuru e piny duto yal wach maber ni ji duto. To muma wacho ni ng'at moyie kuom wach miyalo kendo batisi ema nokwo. To ng'ama odagi yie kuom wach bura noloye. Ang'o ma ng'ato kwoe? Mae wach monego ing'e tiende maler. Gima ng'ato kwoe koyie kuom Yesu Kristo kiyalo moyie warruok, gima ng'ato kwoe en ang'o? Mae gima ng'ato onego fweny gokinyi sama dwan mondo puonj maler kendo chik iti malong'o nikech ji mang'eny paro ni kata ka koro wan e studio kaka koro an e studio sani ayalo. Miti seche moko iparo ni ayalo mondo aloki bedo jadini marwa. Bedo jadini marwa ok nyal konyi. Kech din to in go makata sami bet piny kani in gi chandruoge mang'eny, lemo ti jalemo. Kendo in gi din ma seche moko in e jatelo
kendo nitie gik mang'eny mitimo kuno to ok ogolie gik matimi. Koro din to rem, koro ok wan ka kata mondo wayalni mondo waloki idonje din, to an ka mondo ayalni mondo aloki idonje warruok ma Yesu Kristo Wuod Nyasaye nokelo gi remo e Msalaba Kalvari kochulo nengo. Mane gimomiyo iyalo mondo loki idonje warruok mar nengo mar chuny manyalo goli kwamo gi siko momako ngimani. Koro nitie gima ng'ato kwaye koyie kuom Yesu Kristo. Ng'ama kwo en ng'at ma seche moko chalo ng'ama tony e masira mochome matieke, kata gimochome matieke. Koro kwo en tony gima dhi tieki kata gima negi. Inyalo wacho ni ng'anyo kwo matin ka gicha ne nege, ng'anyo kwo matin ka tuocha ne nege. To koro Muma wacho ni ng'ama winjo kendo yie kuom Yesu Kristo wach miyalo, jalno ema nokwo. Koro gik monegi kwoye ema dwani mondo aleri gokinyi sani, nikech wan gi ji makata wuotho ka jinene kongima, tie chunye ma iye ong'en en maiti mapok oland. Kech gima timore e ngimane en kende mong'eyo. Kidenya robo ng'ato korwako nanga ka nanga rome kendo nanga ler kuome, lakini gima nango umi ngima jalno en mong'e kende. Nitie gima nyalo timo ng'ato makata ka en dichuo man gi chiege, to gima timi kata chiegi kia, nan gima odong' kodi machami motami kaka timo. Wach ma in iwuon imiwinjo ka dhi kodi, mamiyo jomoko kata kobet piny winjo ka paro dhi kode ma pache lal. Wan gi joma paro chamo kalure kod gima timorene. To gima timre no ema kiyie kuom Yesu Kristo to mowacho ni kwo itonye gino Muma goli kanyo. Emomiyo Paulo wacho Jo-Ibrania 2 emomiyo nyaka wachik itwa moloyo weche mwasewinjo mondo kik wabayo. Paulo dhi mbele ka wach ma malaika nokelo ne en gi teko, en wach mayalo gokinyi sani. Muma wacho ni en gi teko. Kendo joketho duto gi joma notamre winjo wach ni noyudo kum moromo kodgi. To Paulo penjo no wan to wan atony nade kwa jongo warruok maduong' makama. Kendo en gima ng'ato nyalo tonygo e masira momako piny sani en Yesu kende, onge alternative. Kich inyalo bedo ni somo in gi rieko mar skul, lakini gi sombi no gi rieko misomo go te onge ber mineno. Piny odiyi, wich oloreni, gik moko te omes, ionge ber mineno. Wach momiyo nyaka josomo dere ka chuny lit omake kuom gik matimorene. Nitie gima oyombo rieko mar skul makata rieko ni profesa ok nyal konyi. Rieko ber, somo ber kabisa kendo ji onego som, lakini nitie kama somo goyo to nitie kama omuomo skul. Makata be dokta machiedho ji osuptal to nitie gima ibiro dong' kodi matimi, matami nindo, tami kwe, tami chiemo. Nyalo loyi makata riek ma piny ong'eyi to nitie gima nyalo dong' kod ng'ato. Gima nyalo tony kodi e gino en Yesu mayalo. Wach ma Yesu no oro mondo oyale piny duto ne ji duto te ni. Wach ni ka ng'ato nyalo fwenyo siri manie iye, moyie kuom Yesu gi chunye ma iye mondo ware, to kata be ni moko kalori mokwame chuodho, wach ni nyalo ywayi oko. Wach ni nyalo pudho ng'ati gima osetamo pesa ma en go. Kich wan gi joma go pesa, ka pesa mar piny to onge go gi shida. Mwandu mar piny onge go shida, lakini gima otamre en kwe. Mwandu nitie lakini kwe mar chuny ma ng'ato nyalo chamo gima en go otamore. Miyo ng'ato wuotho ka kwan lwete to ja pesa. Moro bende nindo ok ter. Wan gi jomoko man gi mwandu kabisa to kata kwe mar ot tu ma dhako nego yude gi dichuo tamore. Wach momiyo nyaka seche moko iyudo ka dhako olne chuore sum chiemo monego dichuo gi sum, kata dichuo nego chuore chiege gi pala, nikech gik matimore odno omuomo pesa. En ot ma kidonje to gimorem, kata kamano kwe mok nyiew go pesa obetie. En gima otamori ekoni, kata okinyi sama yaleni, wan kodi sani seche moko ibet piny nena, tionge kwe diere machunyi neno mondo ai grofa maligori piny. Jachien no mai kwe kinde gi dichuo kata kinde gi chiegi. Wach omiyo ji opogo bedrooms e udi. Iyudo ka dhako ni room achiel, dichuo ni room achiel. Ji kalore ot ka paka gi guok kendo onge wuoyo. Jachien oketho dak. Momiyo jok manoriwo arus sani ng'ato gawo wadgi kar wath mar chwadi kod tunge. Lweny odonjo. Omera en gima kia kata noriwo arus mong'ado kek ma ji omiel, machiegni nokelnu zawadi. Gima koro timre sani mochomo kodu kot makoro chamo divorce. Ohingo rieko. Mano gima be kibet piny piny ang'o matimore kinda gi jaoda mabet wasedwak moromo monego bed kata kutemo nuloso ok losre. Mano gima ohingo riekoni, to nitie wach mayalo gokinyi sani molo jachien moketho kwe mar oduno manyalo kelo kwe. Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo.
Muma wacho ni ng'amu winjo kendo yie nokwo. Umera nitie gima nyalo tonyo kodi gino, mineno kodong' kodino. Kata bed ni in gi gik moko te lakini tuo moro dak kodi motamo chiedha. Wan gi joma tuo ma dende rami onge ber ngimane to kodhi e osiptal mondo pime to iyudo ni tuo onge. Lakini tuo dende rami onge ngima. To kimenyo kad manyo kipimo ok nwang'. En tuo mopondo ma kata pimo remo onge. Kata go dendi te picha ok yudi. Ichino pando tho madwanegi. Isepenyo nang'o matima. En rieko moyombo rieko dhano. To nitie Nyasaye mung'eyo gik moponde remb dhano. Jal man gi teko manyalo timo gima kompyuta mipimo go rembi ok nyal nwang'o. Mane jal manochiro Lazaro e liel kosedak dala ng'wen. Ere jo science moyie ni ng'ama osetho motieko dala ng'wen e bur nyalo chier. En gima okalo rieko dhano. To Yesu moma wacho ni Lazaro nochier. Mochung' mobet mangima modak. Ng'at manosetho manosetop. Kata isetop ji wacho ni ngima ni rach. Ki chunyi nyalo fwenyo wach mayalo sani. Wach ni nyalo timo ni hono nikech par gi chunyi ni ka ng'ama otho chier mosetieko ndalo ang'wen koyiki. Kara in ang'o matimo tamo Nyasaye timo. Ang'o momaki molo Nyasaye. Nyasaye mayalo gokinyi sani gima tek manyalo tame. Kati bed ni ai dala mlichino dage ni ng'ato ok ne ber. Kichwan gi mire bichindo go bura maburo lojo dala. Onge ng'ama iyudo kanyo madipenj wach. Makato nyuolo ji mang'eny to kaka un note kichino keto mochal. Wan ga dala makidonje to agogni monyolo kayo chalre. Maka giromo to giywako ywak achiel kamar punda. Kiyudo nyako madong' ywak nyako matin. Dak mar gi rach te gi te omes. Kata ne gisomo tich onge gi te. Giduto gi ni jobless. School to gin go certificates gin go. Lakini ng'ama tiba do konyo dala onge. Kido kor yawuoyi be the same. En gimutumo ji morondo ji manyaka jomrek chalo jomok riek. Wach manyalo mi yudo ka dala ka ng'ato dichino dagi ni yawuoyo kum nyombo mobede gi dhako. Winjo nyalo weto ni kendo to mon wegi. Mano gima ichino mako go dala. Gima nyalo tony go dala ni ka winja go kinyi sani en mna wargo. Kuyie kum Yesu mayalo. Nyalo goli gimutwi momiyo ini kendo to mon wegi mokuchwanyoru. Kichwan gi dichuo ma kendo to timo maber ka dichuo nego tim ni chiege. Tio oko owuok koduogo to ka dhako fundo giketeo Masiche moko monose wi miti dipenji nang'o matimido kongero. Nyaka jomoko nego nyiri sani nyiri, jomoko nego chai. Inyalo bedo ng'at makata ka koro jiro mi family meeting to wi kuot dhi kanyo. Kech kineno jomo bet kanyo gin nyithindo ma itoki to gin kare gidhi maber. Gin gidak kod kwe, gin gidongore. To in ng'ama duong' motelo ji nyuol e dala, in pinyo bagi. Ubagi momiyo chai nyaga nyithindo matindo momi onge sauti. Lakini wek luo, don't lose hope. Nitie Nyasaye mayalo sani, manyalo mako lweti machunge malo, maduok ni geno majachen no mayi. Mumo wach ni mondo yale ne ji duto te, to ng'amu winjo kendo yie nokwo. Ukinyi sani kinyalo winjo kati bedo dhako majachen sando. Ikendi to bang' muda matin kendo kethore. Itingo nyathi duoko mama dala idugi go pam idwaro dichuo machielo. Wan gi mon makid luwe mos tan gi nyithindo kata uchiel to onge dichuo modak go. Ohido mna jok mamie ich manyuolo kode to makende madak kode ka dhako to onge. Wach momiyo kidoke mier kucha nido ka odayo moro chalo kama ipidho nyithi kiye. Jachino duoko dayo ipide glore wiye koting'o nyithindo mayom kaya magima yako chako nyuol. Kara nyithi wagogni jachino tamu tedo. Dirgu kinyi sani kaya ali nyalo go picha minde gima timi kati nyar ng'ato. Seche mokisomo iriembo mtoka kata kamano dichuo to onge. Isetemo mi gima bedugo ni wich kuto tamore. Rieko ni okwamo. Wach momiyo kata kineno ng'ato gi chiege to litni ahinya pi wang'i chwer. Utami ber, yonge ber mineno. To Nyasaye mayalo sani, nyalo goli gimomaki mutami neno berno. Mimo wacho ni ng'ama winjo kendo yie nokwo. Inyalo kwo gino gokinyi sani. Kata bedo chenno ramo ni matek mochung'e nyimi. Uchido chunyi chuo kodi muchako maber to weru ka guok moberego paka mukuchaku uwo. Wan gi joma chako weche mag keny, magi wuoye kaka dhako gi dichuo. Magi loso miwinj ka nyako tero report family meeting. Ung'is jodala gin jowadwa yudo wuoyi madwa kenda nyinge ng'ane. Maseche mokitere mowete ni ng'eyi, midhi kode nyaka introduction, mabanya baba ni mama ng'eyi. Magi bege wachin Nyasaye wang' nitero mi ng'ama ber. Mako mana nudhi rumo marach. Kapoko kendi, tiye mudhi chwanyo ruye, magino rum kamano wachno dogo midog keyuak. Kowege chunyo let machunyi neno tho. Mano gima timre ni. Mano gima oloyo riekoni. Kati bendi ng'e maber notami. Makata be sani ka wuoyo tibet piny nena. Ting'e ni gini to loyi. To nitie ng'ama ok gino ok nyal loyo miluongo ni Yesu Kristo mod Nyasaye.
kech enimu ora monda yeli injili mondo ngamu yiyo kwa mano gima enemo wacho mai wach muki dhogi Yesu direct jochinde nyaka winje kinyalo yigi chunyi me Ruoth Roma aseneno gik moko temo richo matimre na asetemo grieko na ng'eyo na odagi asetemo gu somba gi kila kitu gi moro tamore kawuono kiwacho nuwachni miyalo ne giteko dugolegi matimo to kawuono achiwo ngimana ni Yesu wuod Nyasaye mondo bed ruoth e ngimana mondo gola gik mamaka muma wacho ni ng'ama winjo kendo yie ok moyie le din ok moyie gi kanisa woni gi ji mamako kanisa motegno to Nyasaye to giweyo inyamako kanisa gi lweti ariyo lakini Nyasaye tiweri go okingo dwar Yesu Ruoth waru gi chunyi ma iye gokinye sani mondo ne teko ma ti e waru kuma Yesu nokelo kata men ju chindego giketi ma in kenindo gutindi leko joma tere kodi wach momiyo mon mang'eny leko gik maricho magigo nduru en gima timi makati lam kedheni to koya ka jochindego dweti ka meninde do marach wani gi jomoko jochindo dhego michono ketho ngimane unge moro moneno wani gi jomoko ma chunje mag mudho dak go kata ka gin joma mon kata nyiri miyudo ka nyathi manyako kata dhako maduong' jachino dak e chunye mar lesbianism mane gima time otame dhi tedo eno gine motime udong kode chunye lesbianism no yemo make sande kendo ok miye kwe usetemo kaka doge lwet gino tamore kawuni tie teko wach mayalo sani molo gima timi no kata bedi chuny mano mako chunyi moyike bwonam rembi Yesu Kristo ne teko mar pudhi kanyo kinyalo yie chuny matina dier gini oloya gini sanda gini ketho ngimana to momocho ni kiwinjo wach mayalo kendi yie to Yesu no kechi kendo moma wacho ni kiwinjo wach mayalo kendi yie gokinye sani tikwo kuom gimodi piny masandi mos ando gima ni motami ber ukinye sani enang'o mineno modong'o kodi momaki mokine kwe katobe leke mricho maweno dichuo momaki gutino kenindo kawuono wan ga jal molo imlungu ni Yesu ja Nazareth katobe gima no lokni kichwane gi gik moko matimo ji makilo mo so no lokne en gima wuotho kod ng'ato moro nyayudo kije chindi chode wuotho go en chode mochomo ng'ano tho en chode mang'ado chode mawang umre bako par kich ng'ama duong' ma dichuo ma pache ler muse kendo man ga dhako gi nyithindo ka wiyo wil gi chige gi nyithinde ma wito we kucho to dongo dhako moro mok chige modhigo nyiso ni ng'ani wiyo baro seche moko no lokne chode madalagi dhi kode mondo nege chode omiyo yudo ka dhako machiegi dak chiliel gi nyithindo dak nyithikie to in ng'ama duong' matiyo man go pesa modak maber go malaya lakini nyithindi te jwang'o gima timi ni nyalo parne en ra ok en ra da manoran momako wi madhi kodi mochomo kodi liel kino duoki od dhako no kakuri napi kakuri dhero kidendi olokre buru lelo kineno malich ng'at moro makor nikech gima nile walo no chomo kodi ngima ni tho mama wachi mumor ngech ntie yo moro madhano pano tere kama ber to gikone en mana kar tho yo meng'ato luwo koro wani gi jomoko moloko ndio chiende to moko be chunje mag remo mag dala makang'ato mano tam baba ni gumama ni dak momiyo baba ni newuothe kor piny mano dugo nego mama ni kodo kimi glore wiye mano nyalo maki osiepa mipoke isenyolo in nyithindo madongo kora ka chodo maki duong' kora kichalo ka kijana matin meka pong manyaka nyithindi madongo penji nu babi kudo wiwa gimitimo nokbe to gino umo wimo kine ukinya yalo wach munyalo ya upachi mibe penji tang'o matima ang'o maduong' nyang'o matima unika biro nyisi maber kata nyithinda to chino tani ibaro mama wacho ni yalo wach maber ji duto ng'amo winjo kendo yie nokwo inyalo kwo ukinye sani kiwinja maber kato beje chedo kongo mudhi kodi ay nyamo mimadho mikiari wan ng'amo ji ung'en jakong'o ajir in investiba mane kama pesa ni rume makata yudo mna million tibro madho te manya thini ko school fees onyudo 1 million keje chini tima kodonyo kom ng'ato koso ikate kongo to so yasika uso yimaje mani ni mayuagi ingama potin lakini kongo dikodi malakini umukre michalo je ko machwadi yego haya wengi ni ogwaro rete lakini umukte ini wacho ni mer en ura mudong kodi wacho miyo kada dalo kede kech pesa kinwango te dich go emer magima de timo dala onge woni gi jima yedo ngato kalicha nyana ngaro megba oler kendo chwe lin moroko ben nigo gitek to kata dala kamo ai onge kar donjo ngoma kata kotho sani ni koro ji osiepe ne koro choko itere to kamitere onge nyalo bet bungu kaka mi ke onge nke jochinde no mako pache orwake ge raha
Muma wacho ni ng'amu iwinjo kendo yie no kwo osiepna inyalo kwo keta ba ng'eni gimitimo no ken hechi kichiben samidugo ipachi makoro pachi dugo mabeto litini gik matimore ni kineno kata nyithindo manyo biro pang toki timo gik minene mier ti in pesa ni rumo kaba magik mipango kenyal timore higa rumo magimi loso onge tinga matiyo mayudo pesa gima timi no Yesu kende emanyalo golie to maimo meyalo gawarwo ko kwayal mudi bilem dindwa lemi dindwa ku bikonyi gima nyalo konyi en warwo emomiyo winjo wach mayalo go chunye ma mi penjini to kata kasungora ndakwara to be adhi maber kinyalo chayo wach Nyasaye makialo tinyiero kialo to yanyo joma yalo to in minyiero kata yanyo wach Nyasaye ni bidhi ga maber mi chayo go wach Nyasaye bindi chal kako ne gibed muma wacho ni ng'amu yie kendo batisi no kwo kinyalo yie kawuono kata gini chunje mag ran mumaki mowilo bongoni Yesu Kristo modu Nyasaye nyalo goli alwetgi to wan go moko ma jachino mako makata yudo pesa kongo koma gik mang'eny boko tim lakini kaka pesa no mileto kia uchende mag mifwadhi oketo fwadhru ko makata yudo pesa lonya do temarum kamano gik mopango ko tim mano gima chandi omiyo jok miyumbu nyakim yuto mugadi kamiti seche mokitiyo tich maber imaneja yofis janu duto te kulreni to jok mitelo ne gimi miketo ga ni jotich mitelo ne gigete kidhi utegi to kod dongre moloi in gik minyalo so ongiki te omes wach mumyu koyo chami kibet piny kako rigo kwano tago ni Yesu wodi Nyasaye ro kamano kichwang Nyasaye ne ni kama intieno gik matimi ruoth ong'eyo mama kata churi ja pesa te daka chokora ka pes churi go konyi dichuo baro wi oko to yini midongi chandruok kawuna yalo wach manyalo doko dichuono michaki bedo dhano kati bedo dhako madayo manonyuol mini puonjo nyithindo kata ka unu gi jaduong' ma un nyithindo kane ung'eyo ni jaluno gongero ni wich marateng loso to marachar no cham omiyo ne uketo investment maruko mo nyithindo ku puonjo kung'eyo ni kata ka koro retire dok chien to nyithindo mupuonjo chieng'no konyu kora ka nyithindi mani puonjo mani konyo kiwigi owil kodi onge maparo mondo kony min kata wuon miyo seche moko daki otuma dwa di nyithindo dak maber kuonde magitie wigi owil kodi omiyo nyaka jogwengo ingero ochai gi jomoko nego chai e gweng jaduong' kata kidhi center kama jodongo weteni obete to gik magi wacho ng'isi ni gichai to in bende nyuol mana kaka gin jachino dagi to wach mayalo nyalo yawo dala jachino loro nyalo yawo wiye wi mechino wito mipoka wangi oyepo kinyalo yie kuom injili mar gony mar jomotwe ma Yesu wuod Nyasaye nokelo grembe Msalaba Kalvari ire kamine no ka satano mako gokinyi sani kichnitik thuno mambele kama ng'ona lam kodi Nyasaye katibed dhako majachino keto ni in gik mipango kitimre ni wani gumundu makata ka ene pinyi kapango to temo modo nyaki chama mumundu donje mondo kani e peso tim go gimoro mad konye diru nyalo tiyo mateko temo mundo bende otimi kaka munu tene timo mak bende gima litin dakika mugi kakoro jidhi mondo jiopogre pesa to buro go eni bande go wikuno ka gima ber mo ago onge sa munu wetegi akod gik bade konyogi eno akanyo ka wiyo pong ibande gowi jachino lorone muma wacho ni ng'amu yie kendo batisi no kwo umere ntigi manyalo tony go ng'ato kata be na nyole modongo ni kata ge dongo ndala dala onge ng'ami geno jomotingo go kotingo wigi malo tinne go tho woni go mieri ma onge ng'amariek madongi ki wo ka ng'amariek tini minegi wach momi jomodong kanyo gin jok mok nyal konyo wan gi ng'ato monyuolo nyithinde mariek te useyiko dongo mora uraun ma ok nyal konye jachino dagi ni ng'ama kare kodak kanyo Nyasaye mwalamo kendo mayalo sani nyaka nyathini modong no nyalo kecho mipoko loso ng'at mino ka gimora no bed dhano ugege matamo Nyasaye mama wacho ni dhiure piny duto uyalo wach maber ne ji duto ng'amu yie kendo batise no kwo ng'amo ko yi bura no loyo wan gi joma buche buro loyo dir makata kine no ng'ato go dhan ma buro loyo dir loyo makata kane en ng'at me ni pinyo geno dong ngata buro loyo to kinya yalo ng'ama buro klo Yesu Kristo mod Nyasaye dal manyalo mako lwet ng'ama odong kata pinyo seweyi kata no nyuli gi joweteni to loko ni paro tini ng'ama dwari onge wayalo wach manyalo duoki mibede dhano wani gi jachien manyalo keti mibed ng'ama joko dwar kila mahali kamora mora midhie ng'ama dwari onge kata ng'ama poke koso ne ok dwari jitei olokre wasiki yudo ka tami na ng'oma tima kata dhi muni tich kamitiye dakika matin yudo ka boso lokre kodi
jokmutiyo gote dhogi ok dwari in ng'ama jin dhoga mano ke en jogo da ki spirit modonjo kuom iluongo rejection spirit en Yesu kende manyalo kemia e ngimani midong' thuolo en be momiyo kata ka ina dhako tikendi riembi dala ka jok dwari dala no miru nyaka yuoche ni in mamoko ni pidho loko pache gi dwari kech rejection spirit wuotho kodi to wan gi Nyasaye ma bade tek mok jal dol ruoth ma ok loy lweny en nuwuoyo dho nam mana mowinjo dwonde mana moringo mowe barabara kata wasigo go ni ageng'a gichunge nyimi magimitere lwito kinwang' wan gi jomo somo tich otame nwang' ugo lamo konya yudo tich en ma tich onge ne ka higa jokmani graduate kuno tiyo ga chon matiyo daga kuonde gi timo gi dhi mbele in pudi don ke tamak iwacho ni pinye tek to jomani usomo go to dhi mbele yuchinde mudino nigo kawuono wan gi jal moloyo gi wabro lamo kodi sani adoni chak nwang'u ye chunyi ma wadwa lemo kodi kata ni nego beni dhi oko wan gi joma yore gi osewre mondo dhi kata pinje ma oko tiyudo ka gino dinre ma kidhi dwaro visa kinwang' gidhot ka dhot miya ulore ma gikitege nikech ram kawuono duoni yie mondo sama dwa lamo kodi Nyasaye ni imak TV ni kawuono kata giloro no kinyalo dhi oko tisayudo yo mar dhi oko Nyasaye dhi timo ni maber ang'e Nyasaye ma yalo gokinyi sana ng'e gik motimo awinjo kata simbe ma je goyo kuonde ka kuonde kum jok molamo kum gik ma gidwaro ka Nyasaye tiyo nigi kata in mibine na sani kata kende mari motamore Yesu bro timo ni maber gimoro moro mumoko mok nyalo yie dhako kata jachino kito tuongi manduano nigi go kawuono duoni yie chunyi nikech adwa lemo kodi aneno ka thuolo ma an goni adwa lamo ng'ato mowinjo ka nitie wach modon mondo Yesu otimne kawuono kata tuo miwinjo ka tuo dhi kodi ngimani rach chak yudo yie kech adwa lemo kodi kawuono kituo adoni kaw lweti koro iket kamarami to kani in ng'ama manyo tich nigi certificate ka certificate ketinge lweti kani tie wach midwaro yaw chunyi kawuono walama ni kodi Nyasaye dhi timo ni maber koro ikri mondo wadhi walam kodi Nyasaye sama tieko ni walam kodi Nyasaye ka iwinjo kiyie ni olimi ni go chonge piny gaga chonge piny kama nitie kanyo lwete Nyasaye biro muli gokinyi sani ke ni biro winjo teko mar Yesu ja Nazareth walamo Wuro maler Nyasaye mar lich mar muma ami duong' ja Nazareth Yesu nikech inie ja teko inie mechiko wach masomo gokinyi sani mondo wayal wach maber ni ji duto te rudhi kedo igwedho Lolwe TV Nyasaye igwedho Samo Chola igwedho jotelo te matiyo ka Nyasachwa kuom thuolo magichiwo mondo wachni ochop noganda tunge mag piny riebadi ni jalo mogo chonge piny sani Nyasaye makoro lani kuom wach matek ma jasigu Satan sando kodongi mane jalo mamanyo tich ruoth yawno yore mag tich nyaka jalo monego dhi oko mosigo dino yore ruoth timne hono jalo matuon ruoth change dhako ma yuago dakne micheno ketho kwe mare gi chuo Nyasaye ketho teko mag chunye mopogo kinde gi chuo migi kwe riebadi rudhi kedo na ng'ato ka ng'ato ma chunyi lani wach manade ma ng'ato sekwai kakondiki ni ng'ama winjo kendo yie ruoth mabatisi nokwo tony kod oganda moseyie chunyi gi ma iye makoro kulo wege piny mondo lani asemi duong' Nyasachwa nikech asetimo duong' kod pag locho dogni manyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth amen. Ago erokamano ne Nyasaye moselamo bedane gi yie chunyi ma iye Nyasaye osetiyo kendo idhi neno gik motimo e ngimani kata odi kata dalani wach batieko ka wacho ndwarie kanisa miyale injili mar warruok asekweni dino kokony gima konyo en warruok dwar kanisa miyale injili mar warruok donji kanyo mondo yudo pastors kata joyalo kata yudo Nyasaye man kanyo biro bedo kod piny mondo puonji wach miluongo no warruok manyalo goli gik matimigo mondo ibed janeno mar Yesu Kristo mane gimitim tiboneno loch Nyasaye atieko kafulo nyinga wacho na an Bishop William Abol an jalego moro malange piny Siaya County sani adake piny Nairobi piny Olympic Kibera kendo arwako ji te mane piny Nairobi ng'ata manyadwaro bire kanisa kamantie dhia railway sikaw gari namba boro madhi Olympic loro Olympic stage namba maringe screen kage gin maga kigocho aburo direct kichope kanisa kamantie namba na mar simu en 0721 280025 Airtel number 0782 495 083 ase wacho ni nyayudo puonj maga YouTube account mara ke subscribe Bishop William Abol wan kanisa kone upogoro pori go sim ka ini area ma kanisa wantia bro direct Nyasaye mundo gwedhu nyaka Jumapili manyien shalom.